Siaya kocha. Jopiny e kaunti ma Siaya dhi nyime gi golo pachgi ewi duoko mar nonro manyocha ne otim ne telo mar Siaya ma yango ng'ikruok ma osebedo kochakore e piny owacho mokalo. Lipodno ma ogol koda put ma otelgi kod jatim nonro Edward Ouko yango ni chenro mag chudo mar jotich ne ok otimore yo makare sirikal ma Siaya ka chenro mag chiwo rak bende ne opong' kod mibadhi. Jopinygo bende oloso bang' ripodno yango ni kata mana sekta mar thieth ne obedo kod ng'ikruok kaluwore gi kuo mag yedhe kuonde thieth mag piny owacho. Apudno nyocha ne ochuogi gi gavana ma Siaya James Orengo mondo mi onon kaka omenda itiyogo to kod kaka bede migepe osebedo katiyo. Ma e kaka jopiny oloso. Iluonga ni Geoffrey Oduor, jadak ma Siaya County. Aneno ka japiny ni ka county government otieko tije, county government kotieko tije, wabedo gi audit mondi before kapok gitero gikgi e county government machielo. Ka gavana gilange te owuok, itimo negi audit eka wang'e ni wan peswa kaka jopiny mar devolution ni otiyo nade. Ok ni irito ka oro ka ng'ato osedhi oseyueyo dala higni gi higni ichako kelwa ni ka yakiani financial audit. Wadwa ni waneno kapok obedo handed over kata pok swearing in pok otimre. Kuom nyinga iluonga ni Samuel Owino Onyango. An awuok mana Ramba Pundo kaendi. An daher mondo apuo wachno ni sama gavana kata odong' gi tam moro achiel ma odwa dhiye, kodong' gi higa achiel mondo mi owuog gi telo, to ber ka audit moro itimo mondo mi ong'e ni pesa ni be otiyo nade. To kowe mano to dware ni mondo ong'e ni pesa motiyo godo kata koloso godo gike mopogore kod mag county go otiyo godo nade. Government ka government mora ma ae tich kata mora ma donje tich onego bed ni auditing itimo. Mae kotim to bro miyo the next government thuolo mar tiyo maber gi pesa magiyudo kata magiweyo e county kaendi. An Consolata Nyango Chieng, jadak ma Siaya. King'iyo malong'o, jopiny ywak ga pile ka pile kaka ji tiyo gi omenda magigolo e county. To wach mar auditing ni mondo ng'ato donje telo, kotimne auditing gik mane otimo, to biro miyo thuolo maler mar wach corruption bende bro reduce e county ka county.